Mopogore pod medo nyiedhore e wilaya manyien mar somo mong'ere kaka CBC. Kakoro, jokanyo, jopuonj to kod jonyuol medo chwalo pachgi mar dwaro ng'eyo kuma wach CBC biro yiengore to kod kaka chenro motis ni 100% transition mar chako junior secondary school ibiro tim ma ok oroch weche mag somo. Millicent Adhiambo miolera. Hatukupewa nafasi ya kufikiria ama nafasi ya kutoa maoni. Ni sahihi ndio hii serikali imetoa nafasi tusikize na ikatoa kundi ya kusimamia hii habari kuchunguza. Ichuno wagikimo kuwanyana. Okay, CBC. To CBC no. Jimangenyo kongeyo kumodi kata kumowuoke. Policy magaman Ministry of Education keeps on changing. Samaten ge wacho ne junior secondary school biro bedo primary, ge loko chako dhi secondary. Sani bikoro kwangeyo because the task force pod tiyo. Nyithindo mane klasa auchiel mayiga ne madhi timo penj. Dawa kwa mono jwalem ni giwudu ke chek mo kedhiye. Gisebedo ka gik gisomo yiga gin gik manyien. Sani ok gidhi timo penj manyien ng'ata pok ne piny ni. Paro makamagi biro kalure kod aput manoketi kod jatend piny Kenya William Ruto mabiro sumo paro mopogore opogore mar neno kuma yiengo e wach CBC. Kotenore gi wachno, walimo skund ji giwegi ma Ekima e boma ma Kisumu kaka achiel kuom skunde primar mani kod jopuonjre 36 kuom jopuonjre maromo 1.2 mag grade mar 6 mabiro timo penje telo mokwongo kendo dhi nyime kod chenro mar donjo e sekondar madundo. Ei class grade mar 6, wayudo japuonj kod jopuonjre kasomo wer. Girunyo kalame e buk ka gitemo mondo gitiek chon gi yomb sa penjo kayo. Japuonj maduong' ma Ekima, Peter Okelo, yango ikruok magiseketo kotendo kod lokruok manitie e lai mar somo mar neno ni sa oko ng'ado oko jopuonjre go. Wasepuonjo gima syllabus oserumo. Koro sani gima watimo maduong' en revision. Wasepara kendo ni transition nyalo bedo matek. Koro waketo junior secondary within the compound. Ikech wang'e nyithindo matindo and maybe ne wan gi jonyuol manukonwa ne most of them ok bitero nyithindo gi oko. Kata obedo ni ikruok dhi nyime kaka owinjore, magi moko kuom pek ma jonyuol kod jopuonj radogo e neno ni chenro mag CBC ochopo kare kaka dwarore. Kino sekelo shida kindi jopuonj ka jonyuol. Kokitero tong, koro nyathini, koro nyathi moneko somo. Ok ber. Haina msaada wote, ni shida tupu. Mtoto analete ungo, jioni analete maembe, jioni nyingine mara kuku natembea. Gigi te dwaro pesa. To yudo pesa ko bedo mayot. Koro wasetemo kaka school, mwachoko matin, ma wachako dhi e banks be omiwa pesa matin mondo wanene wagero classes, wagero the rooms and even the laboratory. Kwayo maduong' bende en ni jopuonjre madhi e sekondar madundo kiket kod dang'ni ni mar skunde primar ni kod klese moromo nyithindo godonjoe magin klese mane itiyo godo kaka klas 7 gi klas 8 e lai machon mar somo. Primary schools ni classrooms ma ntie class mana klas 7 ntie klas 8 ma poro ginyalo chorore ka pod gisomo. Wale waliokwenda grade 6 waende standard 7 na 8 irudi nidhamu vile vile, kwa sababu hili jopo pia nalo litatulia pesa zetu. Kisha kitabu cha mtoto anayetumia grade 1 hawezi mtoto mwingine anayekuja, mtoto wako wewe mwenyewe andaye kwenda grade 1 hawezi kutumia kitabu kile. Obuono medoni pinyo wacho owinjore otim tijgi kaka negi singo mar kelo somo maonge chudo ma okni gijwang'o jonyuol kod ting' mapek mag manyo gige somo CBC ahinya to sani makoro nengo ngima oidho. Ionge pesa kata nyathi ochamo sukuma e ot. To chuno ni nyaka nyiew rech itere school. Obedo gima tek. Ka gik mondo gisomo ge school, chuno jopuonj mondo kwa ge miechgi. Sama ge miechgi no, jonyuol ywak. Okwa serikal mondo otim tijgi. Gimutiyo ge skul mipuonjo nyithindo gikel kaka ne gisewacho ni somo en nono. Komachielo e kaunti ma Mombasa, moko kuom jodolo okwedo wach CBC ka giwacho ni chenro no hinyo jogo mayuto gi ni piny. Hii nidhamu yenyewe ni ghali, inawabagua watu masikini. Mtoto ambaye ni grade 6 apelekwe secondary zenyewe hamna, hata hizo zilizojengwa ni chache.
na nyuma unasema watakana watoto wote wanaomaliza 6 waende junior secondary. Kwa hili jambo haliwezekani. Ewi mago duto, penjo manitie maduong', chalo kamae. Omatimre kuro tango moro omoatim. Koro wapenjri to bende universities gimiyo nyithindo mochiek. Wan bende wapenjri to wan bende skunde moti wamiyo gi nyithindo moro somo courses go yo makare. Magi duto biro e sama put mabiro limo Kisumu mar sumo paro kotenore kod CBC ogen mar chopo tarik 11 dwe manyien ka jopuonjre mag grade mar 6 ikore mar timo penjgi maduong' materogi e junior secondary school kata secondary madundo tarik 28 dwe mar 11 2022. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.